Nitiere jo od bura moko mosebedo ka chiedho kendo chako tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto. To ka in bende owuon iseketo negi ayanga ni ok iyange kaka jatend piny. Governors ma bende seche moko nie riwruok mar Azimio la Umoja bende pod sudo mondo mi olos kode weche mag dongruok. Ka donge chal ka gima keto weche ariyo mopogore, jakom? Onge ariyo mopogore. Nene wabet piny gi governors mamawa. Governors gin joma oyier gi jopiny momi mamlaka mar tiyo negi. To katiba marwa mar Kenya owacho ni nitie sirikal nyadiriyo. Sirikal mamalo iluongo ni national government gi sirikal mapiny, county government. To chikno owacho ni sirikande gi eki gin gipogre kendo kuonde ma kama gitiye opogore. To idwa ni mondo giti kanyakla ka iluongo ni cooperation. Nyaka gibed gi cooperation. Omiyo governor onego rom gi ng'ama nie telo sano. Wacho ni ok a recognize Ruto ok nyis ni Ruto ok act kaka president. Nitie en owuon en otiyo kaka president. Nikech onge vacuum. To an awacho ni ok a recognize nikech ok onego obed president. En kanyo sani to ok a recognize nikech ang'e okwelo. Koro governors to nyaka dhi nyime gi tije ma mag-gi nikech gitiyo ni jopiny. Mine mabet kodgi piny governors go duto te mwayalo kodgi ka wan Naivasha mwamiyogi thuolo ni ka president odhi kuonde ma gintie to ginyalo anyala loso kode mondo ginyise gik ma gidwa ni onego otim kaka national government. Nikech nitie gik monego sirikal ma malo ka ema tim. Pesa omigi gi bunge. To nitie gik monego sirikal ma piny ma county tim. Koro sirikal mamalo ni ok onego bed ni dhi ni hombe ni dhi gone chong piny ni eka okel gigo. Mano en right mar jopiny onego otim gigego ma onego jumbe nyalo mana censor. Emomiyo ng'at wacho ni ng'ato nadhi romo gi president nadhi kwayo mondo okelna maendeleo kuom jowa. Mano gima nono. Mano gik mane timre ndalo mag Nyayo ka. Kane en single party system to ne en bende en unitary system. Ne onge devolution. Sani ka ginene chenro mar pesa ma thuolo ka iluongo ni budget iloso gi bunge. Sirikal kelo mana paro iluongo ni proposal ni bunge. To bunge ema koro dhi bedo kod piny madhi ng'iyo budget ni sector by sector, sector by sector. To ging'iyo ni pesa go onego dhi ka. Ndara nderni monego losi e area ni en ma gi ma gi ma. Osiptande monego ger gin ma gi ma gi ma. Pi monego kuma onego tere pi en ka. Kama onego gerie ginene irrigation en ka. So on. Mago te itimo gi bunge. Kata gima iluongo ni ginene low cost housing pesa wuok e bunge. Omiyo mjumbe ok nyal wacho ni nowuok nodhi neno president ni weche mag maendeleo e constituency ma mage. Mago miriambo. Onge gima kamano sani. Mane en jatend piny Kenya.